to nyaka luw. Chik ochaki, chik ochaki to nyaka luw mana kaka ilere e yo makare. Kendo koro iwacho ni nyaka sani gik mantiere kar kae nitiere chikni kata ka ikete tim iwinjo gino mawuok kuom bede kata riwruoge mago mag jopuonj. Iwinjo kanyo Nat bade ma Kisumu jagoro kaloso mano Obuon. Kendo gino ma olero kar kanyo profesa en gimoro manya bedo ni wawache e yo machalo nade kiwacho ni bedo gi mbui koso mbui nyalo bedo ni rocho wechegi. Ler ane nyakora Ramogi Ajwang' mondo mi weche mag procurement gi ochop kare. Gin gik mage madwarore e sikunde? Nyalo bedo ni gin teko mag mbui, teko mar sitima mondo mi otim lendo ma kamago nikech giwacho ni lendo no bende nyaka tim e yo makare. Orakno bende koketi nyaka kete kama jopiny nyalo bedo ni nene. Ginyalo bedo ni kata notice boards bende inyalo ti godo mondo mi oland lendo machalo kamagi. To hie hie tich mar nyiepo ni itaye e yo machalo nade e sikunde kochopo wechego mago mag milome? Anyalo wacho ni ng'iepo kaka wang'eye, ji ng'iepo kidhi e duka ting'iepo. Skul bende nigi gi yore gi gik modwaro tiyogo. Gidwaro tiyo gi chok, gidwa tiyo gi nitie skunde mag boarding, chiemo nyaka ng'iew, kitanda nyaka ng'iew, stationery gik machalo kamago nyaka ng'iew e skul. Mtoka, bus nyaka ng'iew, samoro dwarore ni nyaka ger nyaka classes ma jopuonj some, mago be nyaka tim. Omiyo dwarore ahinya ni mondo koro skul ka skul ket department mare mar procurement or mar, kata mar ng'iepo. Nikech ka ok otim mano to joma tiyo kaka principal, ing'e ni inyalo yudo ka thoth joma nitie e skul ng'iepo ni koro ketne ng'at machalo kaka accountant, ng'at marito pesa ni ema ng'iepo, otiyo gi ogine gi pesa to kendo odhi ng'iepo to chike oket makende nikech nyaka ing'iew gik ming'iewo e sama midware, nyaka ing'iew gik midwaro ing'iewo obed quality maber, nyaka ing'iew giming'iewo obed gi quantity midware bende. Mago gik ma nyaka timre to mago ok nyal tim atima gi ng'ato ang'ata. Koro wadwaro ni gik machalo kaka infrastructure ni nyaka ket kanyo mondo ng'iepo otimre. Onyalo bedo matek to skunde mang'eny bende anyalo wacho ni Kenya kaka en, Kenya en country kata piny ma pod dongo. Samoro gik ma oketi PPRA kata chike nikech wan ma chik mane mane wadwaro. Koro nyaka wabed ni wanyalo luwo mana chikego kendo wanyalo bedo piny kaka komiti mar skul mondo gik madwarore go mondo otim.